To mar ariyo en ni the process mobedo followed nyalo bedo ni bende ok oluwore gi katiba kaka katiba dwaro ni mondo process no bed followed. Kuom ranyisi, Migosi Gachagua ni e court ka wacho ni ok nowinje ni kane Senate goyo ombulu to noyudo kotuo en osiptal ma ok nowinje. Kuom mano ratiche mar mondo mi owinje kaka katiba dwaro e funde mar 50 ok nolu. To ka koro ibire court mondo ichung process ni, to court biro penji ni process ni nosechopo kanye, nikech court ok nyal chungo gima osetimre. Iwinjo wachno? Koro conservatory order king'iyo kako chal en gima preserve gima nitie, ok reverse gima osetimre. Ada ne mag parono gi kanyo. Ageni mathoth kuonde wadhi twak orango kachiel kachiel nitie gigo matimore kar kanyo koro jotelo buora osechopo. Wawinjo ne gigo matimore achiel kachiel e kar romo KICC kato bang'e ogo ni kwaduogo kata kwadong' kuro. No concern sharing it. Yes, okay. Naendelea kuwa mkuu wageni pale akienda kuchukua kiti chake katika jukwaa rasmi. Pia wao hawajafunzwa kutembea na umesimama tu mbele ya mdosi wako. Nyakoro mo kajwang' mago tipo mabiro ni achiel kachiel koro ka wuok mano VIP lounge mano mantiere e kar romo mar KICC. Kithure Kindiki, Professor Abraham Kithure Kindiki kod min ode mano Dr. Joyce G. Kithure mabende koro wuok ka gidhi kod oganda jo Kenya mamoko mantiere e kar romo mano mar KICC. Wanya yudo thuolo mano mar neno gi achiel kachiel ka gintiere kar kanyo. Mar kanyo wacho ni mane VIP entrance. Kendo koro kanyo ka gido thuolo mar wuok, jatend piny Kenya onego bed ni chopo e kinde mabiro. Jotelo duto osedonjo nyaka jatend migao mano mar arita yor kojolo, Musalia Mudavadi, mabe en jotend migepe. Mano kama wabedo kae ka warango gi achiel kachiel kae ka warange Nyakoro Mo Kajwang' kaka bedo kaka itimo kendo kaka chenro go duto biro. Akiaga oseyudo duol man kocha achiel kachiel gi wuothe kapet makwar. Ma wakili osewacho ka ni kapet no ok mana rakwar, ni orakwar kamano. Ang'o konwa ni kapet marakwar to tiende nang'o? To suit bende morwako, tai morwako. Iwacho ni ok ina korwako tai marateng', ok orwako tai ma blue. Mano kama entie ka achiel kachiel Nyakoro Mo Kajwang'. Entiere kanyo ng'ato ka ng'ato gi ng'ate. To sani en Kithure koda minode. Wakili, ma e chal mar wach kama wantiere ka achiel kachiel mar tipo no mwanene mane kaka no chane. Tipo no kaka ineno ka carpet makwar no nitie joma wuothe. Nitie joma wuotho thenge. Manyisi ni carpet makwar no ok tho wuothe. Nikech en gima symbolize power. Endo gima